To kodok weche ma bende nitiere Kuria kocha weche mag pur en ni koro jopur kahawa gwenge mag Kuria bende koro osey ahinya piny owacho ni koro ok migi sir mano motegno neno ni koro gidhi nyime to kod pur ma kamano. Bang' tho mar pith ndawa ma ende ne gitimo e gwengego koro higni 40 gisebedo ka gitimo pur mar kahawa to giywago chiro ma onge kaachiel to kod nok mar kata bei mago mag mbolea gigo bende gitiyo gi puodho manyaka gi sani koro oidho. Mikai Anna Wambura bende en japur to kod Johannes Rioba duto te ywak ni gisepuro higni 20 to onge geno ka gin koro yakere keke nikech bende weyo bende bedo matek ahinya ka onge gimoro machielo ma ginyalo biro pidho. Korka apis riwruog jopur mag Itumbi chalni bende koro onge gima dhi nyime maliche kaka chon ka koro nyiso ni en ranyisi en gino ma koro podho. Jakom Kuria Coffee Farmers Jeremiah Mwita to wacho ni koro gisedo lal ma bende koro ginyal piem kata gi jowetegi ma ko bende koro puro kahawa e gwenge moko opogore nikech kata mashinde ma bende koro gintiere godo gin mago mosekawo higni 40 kendo tiyo mana gi mafuta mar diesel ma ok manyasani kaka jowetegi moko bende koro tiyo godo. Nyingine ni hii ya loan. Saisi sama zimeingia hii ya commodity fund. Ingawache deputy president aliongelea kuhusu kuilipa, lakini mpaka saisi hajaonekana na takribani ni shilingi milioni 8. Hiyo yenyewe imefanya sasa wakulima wengine wamekuwa na wasiwasi kiasi kwamba pengine siku moja wanaweza famiwa pesa yao ikatwe. Kwa upande wa wakulima ni wengi kwa wakati huu, ila kuna brokers ambao wameanza kuwatapeli, wanawadanganya na wanawaambia kwamba watalipa pesa mzuri, so wanapatia pesa kidogo kidogo ambao pata shida kubwa ya kulipia hata watoto shuleni. Maana wanakuta pesa wanakiwa kwa simu, pesa kidogo inawashinda hata wataanzia wapi. Pili, hii mashini yetu umeona ni kuukuu. So kitu mimi ningeomba serikali iingilie kati kwa wakulima wa kahawa hasa Kuria.